ya kikiore wana at crossroads nikech the expected revenue out of finance bill 2024 346 billion to wantiere kod gima luongo ni debt obligation bende nyakwa duoke nyakwa chul gope mane accumulate over time. President wacho ni nikech ose withdraw finance bill net implication en niya ni wadhi neno gi wang'wa kaka the muor pesa manyo oseket ne migepe mopogore opogore kamoting'o nyaka counties. Nyalo kanyo ka governor ma Kisumu County yuago dhogi tieko ni kik uti gi wach mar finance bill ni mar tamo wae oteku matiyo gi pesa e weche mag dongruok gi chopo dwaro mar katiba mar devolution. Inyalo wachi ang'o? Mane ya kikiore. Victor, penjo mi penja no ipenja mane kech ochuni. To chutho to anto okone gi penjo. Nikech sirkal nigi jok molonye weche mag omenda mathoth. Sirkal nigi economist mathoth. Monego bedni ne duoko penjo no kapok wachopo kama wanieni. To wan gi dhano e sirkal michulo omenda lakini gitamore timo tijigi. Mae ema miyo sama piny wacho kamano Victor. Tanyalo compare sirkal gi jal motero lawe ka fundi Victor. Miyo motero lawe ka fundi to fundi ichore ng'ado law gi e sianda nanga mondo dhi obaogo kar thuno. Mano law miyo mikone fundi to ukone fundi ni ng'ad gini gi kasianda ne kone e bao godo kone sama launi odhi sama fundi ong'ado ko machielo cha ting'e ni kabange koni oweyo nono. Koro mae kaka sirkand ni chalo. Tiende niya Kenya wan gi ji Victor, wan gi jolony mathoth. President nyo wacho yor malera ahinya. Ukang'adi mana wachuok. Nyo wacho malera ahinya. Ni ne wadonje kinde matek ndwari. Pinje moko masaja kata mag Afrika noruomore piny. To wan gi weche mag siling mar dola gi kech manyo bedo cha. Kenya ne gidonje telo ka weche ne nitie kama tek ahinya. Victor, weche gi bedo matek nade to president nyocha ne yiero CASS. Maka jo Kenya modhi e do modhi mochung moyal gini nyake do makata banko se yal gini do to chako luoro gi toke through parliament ma parliament ochako approve gini manyoro no wacho ni ene mogo gini break dongi neno kano walo CSS timore nade to wan gi jalup jotend migepe mathoth buora to timore nade kung'eyo ni wan kama tek to wan gi ofise mani winjo iwacho ka mar first lady mar second first lady mar third first lady wan gi gigite mae to timore nade seche ma jo Kenya neno ka ng'ata achiel mjumbe achiel mabende osache ji ong'eyo oting'o milion 20 tere arambe odiochieng' alanga neno ka mjumbe olorie ndege Victor tinde Nyasaye ng'eni no okonyowa nyaka nyojo piny gokgi sani koro gi idho mana piko kendo sani koro jok mang'eny manyocha gin godo ka giduoko convoch gi ka chien nikech nyocha ni neno ka gidonjo makama gibire piny lich sani kata bendera manyocha ni neno gi ng'awe geche ka sani gipando mae timore nade number plate gigolo GK mae timore e sechegi sani mane piny owacho ng'eyo gigi mae momine no nyisi ni moko kuom gigi Victor ok fall kata mana squarely e office mar jatend piny jogo moluore gi jogo monego beni sumo jatend piny paro either gisume to okowinji kata jogi ticho tamo nekech Victor gimomiyo jatend piny mano wacho ni kada mana jotend migepe moko okong'eyo migepe magi maler nekech Victor mai gimomiyo joge apanyo penjo moro ni do you have confidence in your cabinet? Yes, no penjo matekno nekech ineno ka koro jatend piny wambo chako miyo tich matek nekech waduoko penjo monego beni oduoko gik monego beni wawacho ne jo Kenya kae koro wawe wacho nekech oneno ka gima piny Kenya onge pesa Victor piny Kenya nigo omenda Kenya kendo choko pesa mathoth making'iyo East Africa tiwacho ni we are the biggest economy mana ni kuma wakete omenda gi to gi kaka watiyo kodgi to gomenda madhi e mibadhi e mathoth iyudo ka ng'ato koseneno ko omenda Victor ing'eyo ni Kenya kae kama ndara kilomita 1 iloso chiegni gi bilion 1 ma koseng'i tenda ni nitiere ndara madwa wuok kilomita 70 to macha ng'acho osekawo kata poko wuok e budget ema weche mag budget corruption ka wuokie ka wanyalo tiyo go omenda ma wan godo e yo mowinjore
ka wanyalo tiyo gomenda mwachoke yo mowinjore to wang'iyo ni en ang'o gang'o ma ok ochuno Victor. To omenda michoko pacho ka oromo tayo sirikal, omenda mitayo pacho kae oromo chulo jopunje miwachogi, omenda mitayo pacho kae oromo nikech ka wawach ni ong'weny bathe madhi e gopegi. Nikech mar ariyo, gope mikawogi osebet kikawogi arietha. To gin gope mochakore gi sirikand William Ruto. Gopegi nochakore gi sirikand Uhuru Kenyatta. To William Ruto nowacho ni omenda komenda mwakawo mano kapod en deputy president. Wang'eyo kaka wakawo kendo tiyo maber. Kata odoko ni koro nosedonji e telo kamano. To iyudo ka kwan gope ma pod wakawo gin gope mang'eny, lakini ing'eni inyalo kawo gowi Victor katieko. Ok inyal kawo gowi e bank kata mana sani. Kikawo gowi to gimidhi timo godo ok ing'eyo. Gowi ikawo king'eyo ni gowi ni idhi chako chule kendo odhi di ma ka ok igo kode kwano maber tema kiny ibi wali wi odi gino dhi. Koro aparo ni gope ma wan godo gi kakitiyo kodgi to gomenda ma wachoko kae mae momiyo jo Gen Z ka bende koro riek nikech ka ninwang'o conversation madhi mbele space kacha Victor jogi ogiriek nikech ging'eyo kwan gope mantie, ging'e gimoro amora matimore ema nyomiyo openje nyoro ni iwacho ni wadhi bedo gi audit mag gopegi nikech iwacho ni wan gi gope mang'eny to wakia ni wachulo gope adi, wakia ni ng'ama wachulo gowigi gin gik mabira gima ntiere ka inu wachulo gowi. Koro nomiyo penje ni iwacho ni wadhi audit gope mag piny owacho mondo wang'e ni piny owacho nigi gop Victor, nigi gop Nyarawila, to mae mwachule to mae mwadong' godo. Erokamano Nyarawila gi Fred Governor